tiyo adier? Ing'eni 100% transition ni ne en gima nobedo implemented diere mane pok wakata wa adopt CBC. Yeah. To aparo ni at first naneno ka ne chala ka gima iwacho ni oyore wadhiura dhiya. Yeah. Ting'eni dhiya dhiya ni entiere gi challenges mameke nikech iye kanyo anybody dhi to iyudo ka nitiere kaka ne okomi nyithindo dhi ka otegno as in e school kachacha ne nitiere gima onego bed ni gin ga 3 basic things ma miyo wadhi school. En attitude to gi knowledge as at the same time gi skills. Koro iyudo ka samoro korka knowledge koni ng'enyne ni iyudo ka nitiere nyithindo moko ma are missing out. E gima mondo mi uwinji nikech winjo mar nyithindo opogorega. Koro kinyisogi ni dhiura dhiya to ne obedo a disadvantage to group mamoko. Ma koro dhiura dhiya ne miyudo ka nyathi oolgi e korio nikech gima jiwe kata winjo mare ni piny ma owacho ni anto koro ang' nung'wonna lakini mane gima nie ground. Owacho ni anto aneno ka buko tama maybe afuo. Koro nikech gima yude school kachacha onge nyathi bedo kizungu luongo ni obedo ostracized. To neno ni koro kan competent enough kata onge gi nyalo mar mondo mi amed dhi mbele gi somo. Wasebedo gi nyithindo mang'eny e gwenge ma wadakie mane we school nikech reasons machalo kamano. Koro yudo ka on that note the government okomit objective mare. Chal ka gima koro ipuko wapuka dhiura dhiya bora ni masomo. Donge jatelo wuoka to nyiso ni masomo bora koso bora masomo. Koro yudo ka kachacha masomo ne bedo mana bora. Tokne bora masomo tokne ni masomo bora. You understand? Aya mar ariyo iyudo ka bang'e no to CBC nobedo introduced. But CBC ni kata ka nobedo introduced podi odhi kendo mana gi this 100% transition. But koro en mana ni CBC bende is a bit challenging nikech iyudo ka resources onge kachacha mamiyo nyithindo gieki kata ka on the part of skills ne ginyalo timo gimoro mabedo competent manyalo konyogi. Koro because of government bedo ni ok nyal chiwo mokwongo resources onge, human resource iyudo ka japuonj onge manyalo sisitiza ni gima nonego bed ni timo cha nyathi otime ma owinje. Koro mano bende iyudo ka pod the government is not achieving ok gi achieve objective mar education but gi achieve mana objective margi mar ni nyithindo gi mondo odhi adhiya okala kamano gidhi adhiya. Nikech ka on the other hand knowledge did not work, nyathi onge kata mana gi opportunity mar ni we mondo adoga nuo nikech samoro tiga nyithindo moko ma kodok odhi onuoyo kendo tiyudo ka koro sechege ka koro obwongo ne chako mako yawore chako mako gima ne tame cha. To government nokochiwo space no. Mar ariyo koro kwaduogo korka skills koni resources onge, government okoketo resources manyalo miyo nyathi cha mondo koro at least on the side of skills a CBC koni oyudo gima onyalo identify godo. Mano bende onge. Koro to me okane ka government 100% transition ginieri enana ni molura mola udhi lakini gima o achieve for nyathi ma pod nigi challenges ma ok en competent enough oko achieve. Nyathino does not achieve that both in knowledge and also in skills nikech where are the resources? Wago koko pile onge laboratories ma nyithindo ginya time gigi, japuonj bende manyalo kata ma improvise gigi kimondo nyathini otim iyudo ka obendo onge. To ka intiere japuonj no tema koro stressed ma government ok ochule, government ok ndike, so many things. Koro somo ma Kenya ka to is really one thing and somo ma pod wan chien kabisa. Nitiere so much monego bed ni timo. Gima lit ni nyathi mosekalo to koro kala gi age kamano. Koro nyathi ni yudo ka en nyathi ma obedo omae rights ge. Iwacho ni en gi right to basic education, whatever, compulsory basic education. But ka okimiye the necessary resources, okimiye gik madwarore mondo mi gigi otimore, then sombi no ero ni bora tu ni
Ndio kuna elimu bora, sio bora elimu. Yes. Si elimu bora.